Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV chenro mar oimore. Jang'ad buche mawinjo bura mar yiero e kom gavana Homa Bay Roslyn Aburili ogolo siem ne joma nie burano mondo dari e tim mar kodo joheragi ka gidhigo e doho e kinde ma iwinjo burano. Aburili wacho ni bura manie nyim doho onego tae yo mani thuolo kod mauyanga ka osiemo joma onywandi burano mondo were gi wach mar bende kodo joheragi ma thung'ore e doho mar puoyogi kinde ma bura dhi nyime. Omedo ni onge ng'ata mbiro yien donjo i doho gi johera mekgi e kinde ma ibiro chak winjo bura yange e doho ma Homa Bay tarik 24 dwe mar 11 higani. All parties and their supporters are expected and are hereby implored and reminded to conduct themselves in a civil manner and not to obstruct court proceedings with screams, yellings, jeerings or cheerings within the court precincts. Besides this election petition, there are other people who have the right to access justice and are being heard before the other courts within these court precincts. The hearing of this election, therefore, which is just one of the disputes between a few parties, should not obstruct access to justice by the other litigants. Rowdy crowds who do not take the guidance given by this court shall not be tolerated by the court, which reserves the discretion to keep them out of the court precincts.